Ramogi machiegni kendo wadhi nyime gi weche manyien. Bila ebo mama Diani e kaunti ma Kwale dwaro mondo mak achije ma ichich ne omonjo jotije kachiel kod ketho mwandu e magawa ma Paino de bomano. Okila ma ochung'ne magawano Nick Ndeda olero ni obila nokawo thuolo malach kapok otimo gimoro amora ne achijego ma kwan-gi kalo 200 mane omak kod wang' dede ka monjo magawano kendo hinyo moko kuom jotije makanyo. Wachore ni monjno ne otim kod maundu mane or kata jo maundu mane or kod bengi moro mageto podho kar magawano. Sasa kuna baadhi ya staff wengi sana hapa tuliumia kupigwa na magongo na mawe. Kiwa mimi mmoja wapo ambao niliumia hapa na jiwe. I've never seen anything like this in Kenya. The attackers acted with complete impunity, savagery, no regard for the law or the court-ordered injunctions. We have comprehensive CCTV footage, and the scenes are unbelievable. Shocking, distressing, sad, just unbelievable. We are also very keen to know who sent them. This hotel has been in operation for years. They've never been attacked, and especially not this level of violence, aggression, and iron-fistedness that we witnessed here the other day. So my client's appeal is to the good people of this nation to join them in calling for speedy resolution. Businesses cannot be sustained this way. Ramogi, jotelo mawuok e gwenge mag Alo Itok